Geno mara Enirio Makari nyakorom gajuang machiegni choni mar duol en tich ariyo antiere ka elo Trevor Umbi. Jawai koni weche manyien nyakorom gajuang kato bang'e ang' nobed kod twak kachiel gi wendowa ma en Betty Oruga ma en apisa mar Caring Heart to Heart. Wadhi ng'eyo weche motenre kod lwenje ma kit chwech. Sikia bende koro piny gi ma dhialo odiochienge 16 me dhialo odiochiengo nyakorom gajuang ochake ayanga odiochieng' manyore pacho ka nwang'i to ging'iang'o gini e chenro ma kama. To nyaka sani nondo nyisa kotenre kod lwenje go ma kit chwech motesene gender based violence duto wadhi ng'e twak mar duol pile kaka pile warako pachi e lai machuok lai mar ote machuok en 2-3-6 no kabinde watie live Facebook Ramogi TV Ramogi TV K imbi mar X kachiel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithonweche. Mpaka leo hatujaagiza tena sukari kutoka nje kwa sababu nyinyi watu ambao ni wakulima wa miwa mumefanya kazi mzuri. Jatend piny Kenya William Ruto yudo rwak maduogo chunye kano chope chuny boma ma Kisumu. Gima wadhi timo e polling stations te mantie Kenya mangima en kwe. Jo ODM kwano seche manok to donje yiero margi ma ochan kiny e kinde mamoko kuom jochung' to nyiso luoro kadwane kik mibadhi donje. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health facility services. Piny owacho yango ni chenro mar thieth ne ogande bwagulu mar Shif idhi tim nyaka osiptende mag level 4 mana kaka level 3 kod level 2. Machiegni nyakorom gajuang chenro ni mar duol wantie gi jaloko mar Belinda Dhiambo nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto ya ochunye kendo dok ne ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga kuom reso sirikal mare e lak nyang'. Kotwak kod jopiny e kaunti ma Kisumu, Ruto jiwo oganda joluo kod jokenya mamoko mondo mi osir lwedo sirikal mare mokelo kanyakla duond bura mar ODM kaka yo mar kelo jokenya duto kanyakla kendo otika kwede mag dhoudi e thurka. Ka jafwambo moro Chris Owino olero rweko mar Ruto Kisumu e yo manyangafu omede teko kaluwore gi liet mar siasa masani dhi ataro kode e masawa mar piny Kenya. E kindeni ma adundo mare tuomore gi chunye ewi ombulu milion 4 mag gwenge mag masawa manenore kama osebayo nyong, jatend piny William Ruto odok kendo e gwenge mag Kondele e kisera mar pong'o chondo mare gi ombulu mag oganda luo. E flyover ma Kondele e boma ma Kisumu mong'ere kaka ratil mar pimo liet kod ng'ich mar siasa e gwenge ma Kaluo, jatend piny oyawo chunye kendo wacho ni sirikal mare odiedo e kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. Ruto opimo sir mar Raila e kindeni kaka yo mar duoko lwedo bang' kane osiro Raila e yiero mar 2007 e kinde mane gin kanyakla e duond bura mar ODM. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe rombo ipimo kod yunya wadgi, Ruto odhi nyime kod goyo debe ne Raila Odinga mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC. Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Kaluwore gi yamo mapek mosebedo ka yiengo telo mare e dweche bura mokalo, Ruto odhi nyime kod sero oganda luo mondo sir lwedo piny owacho mare. Si hii serikali tumeunda ya broad based, hii ya broad based, si tumekubaliana tuunganishe wa Kenya wote? Nyinyi watu wa Kisumu mko ndani, mnasema wakule Mombasa wawe ndani, wakule Nairobi wawe ndani, wa Bonde la Ufa wawe ndani, wa kutoka Central wawe ndani, North Eastern wawe ndani, Eastern Province wawe ndani, ndio tujenge Kenya strong. Girieko Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua
kuom nyayo siasa mag akwede pacho kae ka owacho ni ok obiye mondo ng'ato opog oganda jo Kenya. Nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana? Chris Owino, Ramogi TV. Riwruok mar kanisa mar Kenya Coalition of Church Alliances and Ministries kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo owek medo singo ne jo Kenya. Singo moko kapok otimo mano singo ndalo mag campaigns. Bende kwa jatend piny mondo miyo ket tenge mag rakore karo keto kenge mag rakore gi midhiero ma okwako sectors mag somo, thieth kod arita kaachiel gi weche mag mibadhi ma osebedo karo jochenro mag dongruok e thurka. Gimoro ni jatend piny bende winjore wi oganda ni mar en e osimbo mar kwe seche maliet mar siasa ochoko pachoka. Members of the Fourth Estate, we appreciate you. We wish from the onset to categorically reject any suggestion or any perception that we are to blame as the church for the government's failure to meet the expectation of its citizens. We wish to commend His Excellency the President for taking a bold step to order the cancellation of the JKIA and Ketraco Adani contracts. While it is regrettable that the decision was not taken much earlier, we believe it's always right to do the right thing. Mr. President, Kenyans are hurting economically. A sick population cannot be expected to meaningfully contribute to national development. The delay in reconstituting the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is an issue that must be addressed urgently. There seems to be a general feeling from Kenyans that the top leadership is involved in corruption, and that's why it is condoning this evil and shielding those who are found culpable. Jatend piny Kenya William Ruto notelo ne romo moyiedhi mar AFSNet ma obagi boma ma Kisumu magitwak ewi weche mag dongruok mamulo Afrika. E twak mar jotelo koriwo koda kamar Ruto wuon gi yango moko kuom mijingo ma sirikal ni godo e bero kembe mag kor gwenge. Gino magineno ni koro dhi miyo oganda mathoth thuolo mag tije. Bende olando chakruok mar gedo mar yawo kar rech ma Kabonyo Kanyagwal kaachiel gi dhowedhe mamoko 10 e alwora ma Nam Lolwe gi dwaro mar bero yore lupo kod tieko chenro mar omo rech kowuok e pinje maoko. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kore bende osingo ne tend counties ma pachoka ni piny owacho ikore mar biro oro omenda ne counties e wang' sa. County government of Kisumu, Jean-Pierre Longbasi. We must advocate for models that promote balanced growth and development, not only within sectors, but also across regional and sub-regional landscapes. With these opportunities, African sub-sovereign authorities must prepare to expand intra-African trade, investment, and industrialization to help create jobs. As far as the national government is concerned, we don't have any arrears to counties, but something needs to be worked on. That is the control of budget and how that office can facilitate funds to leave the county revenue funds to the county governments. The Kabonyo fish facility here that will provide 7 million fingerlings every year is off to a start to make sure that we restock Lake Victoria and to make it much more viable for our fishermen and women. We are off to a start in the 10 landing sites along Lake Victoria from Busia all the way to Migori. We have now 7 new special economic zones for purposes of creating jobs for our young people, creating value for our products that we are producing, and making sure that we do more exports.
Ten Mbalariany ma Moi koro wacho ni Mbalariany no biro dwaro thuolo malach mar mondo mi hoyo duoko mochwere ni achiedh nade manuro tat somono. E oboke mare Ten Mbalariany no lero ni wich bar maduong' ma gisebedo godo en nok mar omenda mosemiyo omenda magichoko tin mohewo omenda magitiyo godo e tawo chenro mag Mbalariany no. To kaka Simfros Okinda lero, Ten Mbalariany no bende okwedo weche maliekore ni omenda maromo bilion 2.2 mag dongruok e Mbalariany no ti godo e yo marach. Mbalariany ma Moi University kar tat somo ma kuom thuolo malach osegolo yawuoyi kod nyiri ma wiyegi otimo jere e lony mopogore opogore pacho ka. Sani koro nitiere otanda ma midekre ka achiedh nade ma ka kod kocha nure. Ka penjo maduong' en ni to ang'o marach? Kuku mar Ten Mbalariany no kata University Council kawuono wuok oko mar lero ni wich bar maduong' mosebedo ka hinyo Mbalariany no kuom thuolo mar higni 10 gi wiye en nok mar omenda. E oboke ne ute fwambo, Ten Mbalariany no lero ni omenda magichoko osebedo ka dok piny kipimo kod omenda magitiyo godo. Gilero ni sirikal osebedo ka duoko piny omenda ma ichiwo e wi japuonjre ka japuonjre kowuok e 80% mar kit somo nyaka e 38%. Jakom mar Ten Moi Humphrey Kimani lero ni dag omenda machwe ma Mbalariany osebedo ka geno en jopuonjre machudo kigen. Kata kamano kwan mar jopuonjre ma kamagi bende osebedo mana ka dok piny. Ataro mar kaka osebedo ka wachore ni Mbalariany osebedo ka ng'ado omenda mag aheri kod chudo mamoko e wi osach jotije to ok ter kama owinjore. Kimani olero ni Mbalariany osebedo kod omenda matin ma ok romo sara kendo gisebedo mana ka giyudo omenda maromo chulo sara ma hie. Kamano bende e wi lipot ni Mbalariany no ne otiyo marach kod omenda maromo bilion 2.2 manonego ti godo e gedo kendo bero Mbalariany no. Ten Mbalariany no wacho ni chenro no itimo kod kembe mopogore mag ji giwegi kendo nonro ma duol mar EACC timo en to bende ragno nochiwe yo makare koso oyo. Ten Mbalariany no koro ni kod geno ni sirikal kod jokanyo mamoko biro medo sire mondo chako chunge tiende kendo rieny kaka kinde mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Dakika na paga chiel bang' saa achiel midhiambo chenro en duol nyakor mga jwang' wak medo kelo ni weche go manyien kata mana kama kuom pacho kae noka Nairobi PSV driver wacho ni nitie afya center jowuoth motero Lang'ata wacho ni mora ahinya gi chenro mar duol wacho no keto negi kendo gineno kendo giwinjero kama na ahinya dereba uchop makare. Fith Mzomo wacho kacha ni nitie Malindi kaeto wacho ni kanisni dechak nyiso chung' margi motegno kendo chung' adiera chon to sani de Kenya nitiere kuma bora ahinya. Kata kamano wacho ni pod Kenya ni matek koro gimeda chung' kar tiendgi e kwedo wechego mag mibadhi mantiere pacho kae. Makumu Junior wacho kacha ni entiere Kasgunga Mbita wacho Ruto nigi penjo mang'eny manade e modhier nono. Edu JJ Love wacho kacha ni entiere kodwa kowuok e gwenge mag Maembe Saba wacho ni ako ndani kendo mora ahinya gi chelo. Bayano ko otimana ma Perez Owili wacho ni entiere kodera kendo kete Ramogi TV wacho ni gima duong' en omed lamo ne oganda jo Kenya ka chiel kod piny Kenya ko wacho ni lamo hema sandore Masonko Mikai Kiloki nyisa kacha en bende ni entie kodwa ko gi wuon pare Kevin Adada gi mora ahinya gi weche gi men gi benta kantie Kiambu Kaumos. Nyakora mga jwang' oganda jo Kenya koro biro yudo thieth ko kadhe kuma man thieth manyien mar chief e ositende mag level 4 kaka achiel kuom yore mag kelo fuong'ruok e sekta mar thieth ma en lendo makoro chiw gi tenda gulu mar SHA moloso kaluwore ni e kinde mokalo ute thieth mag level 2 kod level 3 mano chiwo thieth kata mane chiwo thieth mar tuoche matindo midendo ni primary health care. Ifinya kidi ne giler. Koloso gi jofwambo, jatatije mar kojolo mar SHA Robert Ngasira owacho ni oganda jo Kenya biro chako yudo thieth mar tuoche matindo e ute thieth manie rang'iny mag level 4. Bende kolero ni sirikal dhi diero osiptende mowinjore ota chenro makamago mana kaka mag level 3 kod level 2. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health services. This has eased the pressure that was on the ground, and we are happy that many members of the public are now able to access primary health care services across the country.
E kindego, Ingasira omedo ni gisechiwo kwan omenda maromo bilion 3.7 ne ute thieth mopogore. Kuom mano, bilion 1.25 ochwal mar chulo gope mag okumba machon mar NHIF, bilion 1.1 mar chulo gope mag chenro mar Linda Mama kod bilion 1.35 mochwal ne ute thieth mathiedho tuoche matindo. 1.25 being against the pending NHIF claims, 1.1 against the Linda Mama program, and then we have disbursed 1.35 for primary health, bringing the total 3.7. Omedo ni nyaka ne okumba mar SHA chak tich e dwe mar 10 higani, kwan omenda mar gope duto mosekunore osechopo bilion 3.7 ma bende gichano chulo bathe giko jumani. Before the end of this week, we shall be disbursing against the SHA claims. To date, we have close to 3.7 billion in amounts in claims generated since we rolled out to SHA. So we shall be disbursing against some of those claims before the end of the week. Ingasira ochiwo ler kowacho ni jotich mane ni e bwo okumba machon mar NHIF nochwal ne duol mochung' ne jotije sirikal kata Public Service Commission. Kata kamano, riwruogno nodwoko gi ne SHA kuom thuolo mar dweche 6 mar chiwo thuolo mar nono lony margi e tiyo ne okumba mar SHA. Tokma, jotich mofweny lony margi kaka mae rang'iny mamalo biro tiyo ne okumba mar SHA kama moko biro dok Public Service Commission mondo mi oketgi e sectors mopogore mag piny owacho. Effective 22nd of this month, all the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment in any other public organization. Magi duto timore kata obedo ni thoth oganda pod nigi ywak ni okumba mar thieth manyien mar SHA nigi ng'ikruok. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kromo jang wayo matin kanyo kwa osekal daka 16 bang sa chiela midhiambo chendo enduol erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Anno ka Otis Alexis Wodo Siri wacho ni Kisumu dala weche kichopo ne geo makare. Kevin Arucho wacho ni entiere Mbita ka chiel gi Dimols Mogaza entiere Kajiado. Wayo matin ma enduol kikidhi mabor. For the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayangu ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyu ni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Madam, ing'e ni kawuono en no biro kamoro achiel gi jaode klinik marwa. To gin ne ginyisa, ne giwacho ni gidwa yudo nyathi eka mondo gimi ng'at machielo. What? Mano nyiso ni machiegni haram kendo bong'e wachni. An nawuoyo kode to wachone ni kik owach ne wetena wechegi. Ageno ni en owinja. Ling thi, kik tem wacho gimoro. To mondo mi ang'e gimomiyo Hashdip dwaro nyathi, bro chuno mondo mi anane gima nyalo timo kae piyo. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Machiegni kendo nyakwar mga jwang chenro en duol wadhi mbele gi weche manyien. Libe mar kambi mar Safaricom e gwenge mapacho kae bwo chenro mar sambaza furaha na Safaricom odonjo odiechienge mar ariyo e gwenge ma imbo mar piny Kenya. Safarno kawuono chakore gi boma ma Bungoma nyaka boma ma Kakamega ka Safaricom dhialo kastembegi gi mwandu mag Christmas. Freddy Komondi nigi ler. Wamekuja na sambazia na furaha na Safaricom. Mae e kaka chal ne en e boma ma Bungoma ka Bernard Manyuru ma en jadak makanyo bedo achiel kuom jogo ma obedo joloch mag mwandu mane ichiwo gi kambi mar Safaricom e bwo chenro mar sambaza furaha na Safaricom. Nimefurahi sana kupata mbuzi mahali hapa kwa Safaricom na ninawaomba tena waendelee hivyo hivyo kutusawadia ndiposa tukule Krismasi kwa amani. Kawuono safar mar sambaza furaha na Safaricom ochakore gi Mayanja e kaunti ma Bungoma. Mary Wafula bende oyudo mich mar gweno seche ma Safaricom medo chwalo mor ne kastembegi e kindegi ma gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo nikasema acha tu pia mimi nifuate, alafu nikakuja kumbe nilikuwa na bahati.
Safar mar Safaricom koriwore gi kambi mar All Media Services kawuono olimo boma ma Bungoma, Mayanja, Harambe, Koyonzo, Ogalo, Mumias kod Kakamega. Kopogore gi chiwo mich, Safaricom bende kwayo kastembegi mondo otangie achudhe mawuondore ni gin apisas mag Safaricom kendo kwayo gi nonrogi mag simu kaka pin mar M-Pesa. Naona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza star 334 hash na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that we'd like to get from our services, our platforms, and I think it's a win-win situation. So they are winners, Safaricom is winning and we are also winning and we're having a lot of fun. Kin chieng' tich adek, limbe ni ne donj kaluo, ka safar no dhi chakore gi Yala, kendo chomo boma ma Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, nyaka chuny boma ma Bondo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Idake gweng' Mahamisi od bura ma Changamwe Mombasa koro nitere kod luoro mag gamo tuoche kaluwore gi pi minyaga masani okoko kuondegi mag dak. Magi koni timore kaluwore gi dongruok kata dinruok mag odundu matero pi taka. Kayuak gi ne tend county mondo mi oresgi midhiero magi kale bende gikoni otamore nyuolo olemo. Yuak makamago. Jojaoko negile kwa Mombasa. Bahati e od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa. Kichung' gi chien to inyalo paro ni pi oula e mokwako utegi to kiyuari machiegni tik mager mar pi minyaga e mogoyo tachka. Tumekuwa na problem ya sewage almost 1 month. Na imetusumbua sana madamu hatulali. Huwezi kutoka nje, huwezi kula ni harufu. Hiyo harufu vile mnavyoona hiyo sewage ikiwa tunateseka si kukula manake tumbo zimenjaa kabisa. Tukawa tumeita watu wa healthy wote tumewaita mpaka watu wa county. Wanakuja wanaangalia wanapika picha but wanaenda hakuna usaidizi wote wanafanya kwetu. Ile hii sewage imekuja imeziba hadi kwa nyumba. Hakuna pahali pa kutoka. Kinyezi wakati imenini hivyo kinyezi inatoka hata nje. Kukula huko ndani ni shida. Mbu ni kama nzi. Kwa nyumba usiku na mchana mbu ni kama nzi. So hakuna vile tunaweza sukasema ati tutoke nje kwa sababu nje kumejaa. Midhiero ni magikoni gisebedo godo e thuolo moheo dwe achiel sani en kaluwore gi dinruok mag odundu matero pi taka. Choo zote zinavuja kwa juu na choo hata ndani ya nyumba hatuwezi choo kwa sababu choo zimejaa, tuenda kwa majirani walio mbali. Hiyo blockage wamejaribu kuiangalia lakini hakuna kitu wametusaidia. Wanakuja wanafanya siku moja mbili wakiingia kwa hiyo block na ndio kesha yake inakuwa zaidi. So ya kila mtu wa misi yote inavaa kuingia hapa but inakuja inabrokia kwa hii hapa ndani. Ya hapa imefunga so ya hapa ndani ndio inaleta uchafu yote ya watu wa misi. Luoro margi en ni ka okao kang' mapiyo mar rakore gi wachno to tuoche biro nyorogi ka kuma ginyalo darie bende gikoni pod onge. Watu wetu ni wagonjwa wanapata vifua, homa hazitoki, mafua hayatoki kwa sababu ya hii sewage. Sasa tujui tutaenda wapi sisi? Maana serikali tumejaribu kulia kwa madio kila mahali lakini hatujaona suluhisho bado. Saizi hata mimi nilienda jana hospitalini, mimi nimeanza ugonjwa. Na ikinishika hivi kama ni mafua mzee naye kwa sababu wako pale naye tena anaweza muambukiza hii mafua. Tunaomba kama kuna usaidizi yoyote tunaweza saidiwa, tusaidiwe. Achiel kuom jogo masani pi yudinonegi en danini ma jahigni 90 masani ok yud welo kata mana wede manyalo lime. Jirande koni ne orese lak tho bang' gas mane otiyo godo muoch to kata ogo nduru to onge ng'ama ne nyalo riwo nikech pi minyagano. Kwa sababu imemshinda kuzima akachukua maji akaipiga. Kupiga hivi gasi ikafanya nini kalipuka. Sasa ndio mimi nikakimbia pale, nikaenda nikamsaidia, nikamtoa nje kwanza. Kwa hiyo kinyezi tu hiyo. Naita kinyezi kwa sababu ni sewage ni kinyezi. Ndio nikamtoa nje nikarudi kwa nyumba nikamzimia hiyo gasi. Ubure kama kungekuwa singesikia sauti hiyo nyanya saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ma ekit ngima ma jodak Mahamisi ni osebedo kodakie. Minyaga oluoro mokwako ot moketo diere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Tim Kenya mar Harambee Starlets owuok pacho ka midhiao makawuono kadhi e piny mar Morocco motolne tuke ariyo mag osiep e kindgi gi jogo ma bende bago tuke gi Morocco. Tim no mitao gi kocha Beldino Demba gi mago moyudo luong margi mokwongo e tim Kenya. Captain mar Junior Starlets Elizabeth Ochaka gi Christina Adhiambo oyudo luong margi mokwongo e tim Kenya ka jagol Christina Adhiambo bende biro tugo e tugono mar osiep. Jatugo matugo ne club mar Trinity e lig maduong' mar Wakeini pachoka Jacqueline Chesang gi Dana Cherono matugo ne Viga Queens bende oyudo tiko. Starlets biro tugo tukgi mokwongo chieng' tich abich kapok gitieko tugo mar ariyo chieng' tich ariyo juma manyien. Jo Kenya pod medo loyo omenda kokalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot ka jaloch manyien en Michael Ochieng mawuok Kisumu. Ochieng olo omenda maromo siling 100,000 bang' yudo duoko 13 e wi 15 mag tuke mane oketo. Ochieng ma jahigni 28 wacho ni odhi tiyo gi omenda go e bugo hande mar wang'o chuma e Kadak Mariat, kaunti ma Kisumu, kojiwo jo Kenya mondo mi odhi nyime gi tugo makamago. Jotugo sani nitiere kod thuolo mar loyo mich e tok nyiri machuok kokalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Kwa majina naitwa Ochieng Omondi Michael, natoka Kisumu. Nilijaribu kucheza Shabiki Super Jackpot. Nikajaribu kumanage kupata 151,821 shillings. Hii pesa itanisaidia sana. Nitajaribu kufungua naye biashara ya duka. Niko sawa. Sikukuwa na hiyo pesa na sasa niko nayo. Sasa niko na furaha. Kanyo motege kidieny mokwongo nyakuramga juang mar chieno ni maduol hanyisi ni waduo kanyo gi twak moro ka bende wendo wa studio kamano Betty Oruga ma en apisa mar Caring Heart to Heart wadhigo kode mbaka kotendre kod lwenjego ma kit twech to kapok wadhi e yueno nyakuramga juang eno kamoko kuom oten tiere kae koting'o koda ka mano mar Anyango Makopiyo jago Katuma onyisa kaya chani omora ahinya gi weche mag duol orito mana twak owacho kanyo ne gin kanyo gidagi Mary Nyakech inoromo gi TV. Jacob Oiro wacho ni entie Lambo Okinyi Chogo bende wacho ni entiere Kibos gito twak nyakor ma jongo miyo heka thuolo machoka malacha ahinya monda we thuolo mar duoko twak makamano gi Betty Oruga wasebedo jaloko Belinda Dhiambo tiki Dhiambo. Wengi walikuwa wananiambia Nancy ni uongo, ni scam, vitu mingi. Mara enda nikiona tu umepewa ndio nitaamini. Sasa muamini, niko hapa ndio hii. Shika goodie bag hapa kwanza, waone ukipata goodie bag yako, alafu check yako pia ndio hii hapa hivi Nancy. That is your check. 50 Gs. Umehakikisha is 50 Gs there? Yeah. Si ndio? Na umeridhika na hiyo gari? Kabisa. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoni wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Wiki hii
Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dueni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Akiinua hakuna takaye nishusha, akibariki hakuna takaye laani, akikubali hakuna takaye Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 27 Safaricom Furaha Caravan inaingia Luo Nyanza ikianzia Yala na kuelekea Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na kumalizia Bondo. Tuna zawadi kama DL, Gweno, simu na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala pamoja na Udoshja Suba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Machiegni kero nyakoro mga jwang'elo kamano kuom bedo kete mana kera Ramogi TV na nyisi ni wadonje twak marwa mar duol antiere gi wendo kae Betty Oruga mabende en nyano mabende tia en apisa riwruok motese ni The Heart kata The Caring Heart to Heart kabende ging'iyo ratiro ma oganda. Betty oyimore moso nyikwa mga jwa. Oyimore ahinya Lydia. Amoso nyikwa oganda. Iluonga ni Betty Oruga, the director
of the Caring Heart to Heart Society. Ero urukamano. Kama na nyabeti kumzo thulo kendo kodwa mbaka wago mbaka ni motenre kod lwenje makitu chekina bende koro piny Kenya ntie kumarach beti iyudo ka weche gi ntie weche machando chunya ahinya weche mag dao e kindo kodeo kata en miyo kata en chuo sani koro kikore kendo en gino amedore miwa kaka chenro en waseno kanti jok machalo kaka unuwuok oko mar siro kendo kedo natero mag oganda ahinya to kwedo weche motenre kod lwenje makitu chwech to ka kwaneno kaka ndalo medo dhi gigi chal ni medore dweche ang'atimore. Erokamano Lydia, wasewuok oko, wasekedo, wasetemo goruok gi gik ma uneno pile ka pile. Tadieri en ni wasetemo, lakini kaka wamedo temo e kaka numbers bedo mang'eny. Ndalo machon chwo ema ni sando, sani kata mon sando ji. Ndalo mang'eny nyithindo ema ni sando, sani kata nyithindo sando ji Lydia. Koro kama kata nyithindo be sando jonyuol kata jonyuol be sando nyithindo koro gini osebedo noruore Lydia. To un kaka jok ma bende nie lai manyime mar kedo ne weche aina gi uparo nade ere gimo jo bende timo seche ma gigi timore kamano wasebedo kwagore gi weche aina gi to weche aina gi kwasegore godo Lydia en niya change chakore gi Lydia to chakore gi jite. Koro ing'eni jo Kenya ng'eny ahinya to organization betin Lydia. Kata wabed kwagore godo to ka ok waungana lwedo, ini bedo jang'ich ne beti ng'iyo ng'at machielo nyalo bedo matek seche moko. Ntie chenro motese ni 16 days of gender activism. Nyiswani no bedo kete ayanga kata bedo launched ndala nyoro. Odhi timo ang'o to nyise japiny to ndala 16 ang'o gini madhibedo ni timore beti. Ndala 16 gi oseketi mondo wang'ia ne Lydia. Sani yudo ko ng'ad mine okete paper bag. Sani yudo ka chuo be inego. Sani be yudo ka nyithindo especially sama koro skunde olorni. Emano miyo waketo ndala 16 mondo weche gi watema ne ng'iyo ka wanyalo temo kwa keto gi mondo gidog piny. Nikech sani kwa wacha dieri ma ok wapando Lydia. Gisebedo mang'eny. To ka gisebedo mang'eny ndala 16 ni wanyalo yudore gi organization mondo wanene ni ang'o monego bed ni timo. Ang'o mapok watimo to ang'o mwanyalo medo timo Lydia. Nyadi ng'eny waneno ka weche medo timore ahinya te udi kuonde ma ji odake. Nitiere wan gi case kaka mar jadolo. En achiel kuom jotelo manie kanisni. Chal ka gima gini ok odewo. Jomoko bose wacho no chalo jachien moro, jomoko bose wacho ni ji nigi stress kata ji nitiere kod paro madang'ne makelo gik makamagi. Gima chal kama kotimore ne ng'ato, ere okang' mowinjo bed nokawo. In miyo mantiere odi, ntie aka okodhi maber ahinya, jomoko temo mondo vumilia wacho ni watem tema ka diponi odhi lokore mbele. To gikone tidi yudo mana ka ringre ma kwanya ot kanyo. Ponono ni ng'ato modak gi ng'ato kata dichuo modak gi dhao kaka wacho nitie chuo masane goyo bende poroni gik kama koro en bende ngima en kama rach otim nang'o beti gima ana awacho kaka the Caring Heart to Heart Society Lydia gini en gima ok onego ng'iye gi wang' machiegni nikech kata kwa nyisi ni Lydia wuoge odi kata ka inyisa ni bedi wuoge odi mano ok solution mimiya to kama gigi chope en ni ya Lydia gini nyaki ng'iye matut iyudo ka jadolo otimore nade chinjo dhako ama timore nade to dhako no en to timang'o tinyalo yudo ka jadolo no be dhako duoko gari reverse to goyo machielo no to en to timang'o mondo miyo gike that level kore momiya wacho ga ni an seche ma atimo ga counseling mokwongo to counseling katimo ni ya counseling anyalo mana timo ni Lydia kopo ni ngima ka uwuok wacho ni justice for Lydia to senegi onge gima nyalo konya kaka an beti to kopo ni wacho ni justice for beti kopo na seto kan tie gima onego tim ta wuoyo ga gi onagi kenda wuoyo kod gima mos sani ntie gimitimo ni unyalo bedo piny to unyalo wuoyo to counselors be ntie wan kae wanyalo wuoyo kodu to kotamore chuth to wacho ni weru nekech ibro nego Lydia tidhi jela. Aero kaka ichiwo ranyisi mar wacho bende sani nitiere ito ganda kende wang' oganda motende kod jadolo no mabende no timore kanyo ma ok kare to nitiere wang' dede moro kata CCTV mano otang'ore no nyisore kaka ne adendi no kawo gachi wuon mar Probox
to chwado go mana gari cha mara no chalo Prado something gogo diriyo kato ng'ani wuok gi ng'wech to gimotimore to kacha ng'amo ng'iyo maler podonge beti paro ne mine kaw advantage mar bedo ni society kata pinywa temo ka gima sirogi dipo ni nitie kaka mine be samoro dwa budhore ahinya koso dipo ka samoro mine timo gimoro ma okawach ni ka justify gima notimore kata kamano dipo ni ntiere seja bende koro mine wuoko kae nya madhi wach to boy child ng'ama dhi fight ne Lydia ka okaluor wacho nitiere chuo mang'eny mane jela sama wuoye kodi ni according to gima setimo gi research masetimo mosebedo framed without fear or favor